kani wan katiba mari kapiare el fario gapar olu Kenya constitution gik mang'eny okele katiba kanyo achiel kuom gi imiluongo ni chapter 6 mar leadership e chapter king'e mos jatelo en ng'at moro makawo gik ma ji chetero ji mbele onyalo bedo jatelo mar siasa moyier kata jampira ino ka coach moro nyaka kawo team moro to dhi go mbele team no lo mane telo kuro be Kenya ka kane katiba ne biro to ket gik moko mondo jatelo bet godo gudho diero gin kaka mo integrity ng'ama kuchung' kawuoto joluoro ji winjo kowuoyo miya paro japuonj mane puonja kachon Sagongo head nende master Moses Warom kane chung' parede wuoyo to piny go mana nde ok winj ng'ato ka wuoyo kor man integrity to bedo ng'at ma honest ng'ama kare ma kowacho gimo ting'e kaka owacho nyaka kodhi time aen ng'at mokelo ona luor kotelo inti luor imor kode mane jatelo mwan go kanyo koro kibire Kenya katiba manokel ni nokelo yore moko gik moko manyaka iyiero go jatelo ka ng'at itugo luongo vetting hapa ni winja kloko zi winja paro awinji koro katiba nobiro gi luongo vetting ada wache experience masebetgo yang'wen mokadho nan chairman mar association mar professional societies in East Africa higni 10 mokadho nan director Kenya Insurance Corporation to sani an council member mar Karatina University koro weche mag jogen gi adhiga weche mag telo gi osedhi kumisomogie to kaduogo Kenya sani kiketo ng'ato telo kata mi office iluongo ni state office kata public office abo explain bang'e sampoko mi ng'ato tijwa no okel certificate mar good conduct odhi ka police yudo barua ndiko ng'ama kare onge gi makosa mag criminal maricho ing'iyo kata ken ng'ama rochulo gosuru obed gi tax returns ing'iyo ken ng'ama kare gope nosechulo CRB be kelo certificate mar kuom ng'atno kano somo e Kenya ka moyudo digre Kenya ka ndalo moko nomiye loan mar HELB ing'iyo osechulo osepok ochulo ken ng'at mosomo ing'iyo certificate meke tinde kidhi EACC girango certificate mari mar class 8 kata 7 certificate mar form 4 certificate mar college moro midhiye certificate mar degree mago te ing'iyo iluongo ni academic transcript koro kosima kore kendo iromo gi office midwa mino koro awege kanyo wacho moko bang'e kamano mana ka vichope kar kanyo ang'e ni bende gilony mari bedo telo mopogore opogore e pacho kae ang' ilerno kinde mabiro bere ni ere kaka iyiero ga jok machalo kamagi ang' waduogo iri jatelo makare ni en ng'a tim mane ma jatelo nego bed godo irango kanyo wantiere piny ma demokrasia bende olotha Daniel inyalo mana leronwa bedruok ma jatelo kata badruok kata jatelo man gi kod bedruok